Udaku number 1 mwadonje kacha kwa Ramogi. Udaku number 1. Hey. Samoro ji nyalo wacho ni okach bigi no wero ne ulanda kayiem nono tangima. Onyipu pa jebe no wero no ulanda kayiem nono to podangima. Ndakwongo na nambia ni nitie japuonj moro moyudo matek sana bankane weche moko kodhine maber. Otiyo kaka pile kene school moko leo kata dishiel to po mana ni kai chulo ji mshahara to unge mshahara kabisa. Wacho ni to ang'oti moromo mi okchula mshahara tatiyo ndalogi duto tetete mano tarik dhikoro tarik madhi apar poko chule. Kamano no kayo wuotho achiel kachiel nyaka kod jok mondike tich mandiko jopuonj tich openjo ni omiyo ok ochula mshahara. Tincha ndik barua ni office maduong'. To ndiko barua ndakwongo na nambia nomiye barua manyiso ni in ni setho kendo onymiye nyaka death copy mar death certificate. Mane onyiso ni japuonj Mr. fulani osetho ok nyal chule. Gimodugo penjore ni to namna gani japuonj ni ng'at mane ndiko ne ni sethoni nondiko ne ng'ama osetho koso nondiko ne ng'ama ngima. To en ng'ama nonyise ni japuonj osetho mok chule. Ndakwongo na nambia ni japuonj no ka wuoth kachiel modhi nyaka e piece maduong' mar ndiko gi kae to nochako nyise niya my original copy mano miwa kae ndimo ugolo copy mare mano orno soft copy ni in ni setho mano seiki ma in kaka ibiro kani wacha kwa mi barua machielo ni setho. Ayawa utimo ne ngato malich machalo kama nang'oa to biro nyaka office ang'omi mbona mkimbia mondo wachni nje chien. Kae to mdakwongo na nambia ni oken kende nitiere jok moko ben mang'eny matie migawono moseyudo death certificates magi to pod gingima kendo gitiyo to mshahara ogeyudi nikech ne gisetho. Ere kaka indiko ne ng'ama osetho? Yinbe kosin kod in another world. Ayawa kata ken corruption no time uru maber. Kik ung'ad ne ng'ato buch thono osetho to pod opuonjo pod odhi e class.